chopo kata 2 years. Mateno we nyathi ma is an infant, mabe seche moko pod dhoth. En wach malit nus, en wach malit ahinya kiwito ngimani nikech itimo tich mondiki ni mondo itim. To kitim nikech ing'e ng'ano emomi ng'ado ne bura yo ming'ado neno. En gima okete mbele ni emomi ng'ado bura yo mitime nade emomi ng'ado. Omiyo en gima lit ahinya. To kaka nasewacho mokwongo, ok en kata ni en ofisa emomiyo nonege. Onyalo kata bet ng'ata ng'ata mawacho ni ine ming'ado ne jaoda bura makama. Tachandra kaka chandra ne. To koro mama ni emanye konya adhi riti kama kama mondo timne nade mondo wahinyi. Mago osetimre chien kanyo wasenene Kenya waka. Omiyo security mag jong'ad bura be nyaka ne aneya mar adiera nikech seche moko ging'ado buche ma ok en hero mar ng'ato to ng'ado bura to nyako ng'adi. Omiyo achiel kuom gik mananeno ka LSK chair push for en security mar jong'ad bura. Ni yes, gin bende gi need security mana kaka jomachielo. Iyudo ni kata seche mobet kacha onge kata ofisa manie toke mani manyalo ng'iyone ni cha ng'acha koro timo kama ng'ani koro timo kama ng'acha ringo biro iri. Waseneno kata seche moko court dhi mbele tiyudo ka ng'ato jump e judge nodwa mana goye physically nikech to onge gi bunde. Omiyo en adiera kendo apuoyo wachno ni kanyalre to komi ochikite ne gik mani wacho ka. Mondo ng'iye ni to bende wanyalo konyo jowagi nadi mondo gin bende gichiw services in a manner befitting of them. Nikech magi ngimagi ichalo kaka police awinjo ni ng'ato be ogo daktari bunde Nairobi hospital yesterday. Nikech oneno ni seche moko inyise ni jaodi ni tuo ma en godo ok nyal thiedhi. To penjre chunye na to koro adhi dak nang'o.